Machiegni weche mag tuke. Timba dhula mag Gor Mahia orem dimo fuok mar points e kindi kod timba dhula mar Tusker motelo e mesa mar lig ma pacho ka. Tok logi gol 1-0 gi timba dhula mar Talanta e tuk lig mano bagi pau tuke ma Dandora odhiambo ma kawuono. Gor Mahia odong' namba 3 gi points 47 ma en points 4 tok Tusker motelo gi points 51. Peter Njama Mungai ameipata Chris Opondo, Mwambevas Malo Chicha Tulia kanayo tu. Peter Abiola amepewa tena Chris Opondo, amefikia Derek Ikoli ya Mbundo, mwisho kwake Cliff Oruko na ileta ndani ya Paul Soro. Usaiba wake na nyavu unaendelea. Emmanuel Soro gusa mpaka kwenye nyavu zile. Alisema Danson Kago kuwa hii leo anaondoka na 3 tu, na ndicho ambacho amekifanya. Ainjoni tima Gor Mahia okgo, Gor Mahia tijen matiji kier kata koloe. Kadhi nyime piny Kenya medo goyo okang' kendo keto ikruok makare ne bago tuke mag